riwruok mar jotich mar KUSU ochiwo thuolo mar ndalo 7 ne mbalariany ma Egerton mondo kete tim winjruok mar osara mar higa 2013 nyaka 2017 mane gidonje kod jopuonj mage nono to gidhie ng'anyo. Kanolose boma ma Nakuru, jagoro maduong' mar KUSU Charles Mukwana owacho ni mbalariany no nitiere kod ndalo 7 kochakore tarik 5 dweni mondo chop kare dwaro duto maheo jopuonj 700 nono to gibiro bago ng'anyo. Tend KUSU dwaro mondo jopuonj go ochul atamalo 100 mar osachgi gope duto kendo chopo kare winjruok mar osara mar higa 2013 nyaka 17 mapok otieki higni 7 tok winjruogno. The union is left with no alternative but to give the university 7 days strike notice effective Wednesday, October 5th, 2022. And this notice is served to the Egerton University as the employer and to the government of Kenya. The reasons as to why this notice is being given are as follows. That Egerton University Council must pay our members 100% salary